Wach ni en owuon oneno gi wang'e. Ang'e ni jolony e weche mag science bende biro wacho ni be inyalo fwenyo gima bandia mana kineno gi wang'i ahinya to mbolea koso nang'o. Kumachielo jadieri makende wuoyi gi dichuo mawacho adieri makende e Kenya ka miluongo ni jalup jatend piny Kenya Rigiji wacho ni kata mana e kanisa nyaka obed kod kundi mamoko kata tama mamoko. Ken wachne ka jawach e lo sirikal wacho mopogore Deputy President wacho mopogore. Minister mar pur Ne wacho nowacho mopogore ni gin mana josiasa mag opposition ema okeyo propaganda kuom jopiny. Jagoro mongirore e migawo mar pur wache mopogore. Wache mopogore mondiko nyaka barua kowacho ni kik uchiw kido mar mbolea molos kod kambi moro mane sirkal nomiyo rak mar kiro mbolea ma nengone ogonyore. Japur ni kanye? Apani japur okaw oketi iwacho ni ring kama keno kinde mane ji gore lweny mar amen cha. Nikawi tiluti e iye kacha cha to koro koro kindi gi teko mari. Nikech iterowa Ochalo nyange moro ma waluorore go. Waluorore gi nyange moro ma samoro wuok nyalo biro bede matek. Ing'e ni duoka chien ni samoro ywak mosebedo kwaywago bang' keyo ma higa ka higa ni keyo nodok piny, samoro ng'ato otiyo gi mbolea. An ndalo mang'eny kata kwapuro dala kucha iyudo ka samoro otiyo gi mbolea mathoth to cham owang'. Kara wasebedo ka wathiedho adhola mok changi. Nikech kwadok chien kuma ne gino ochakore godo, kuma ne ochak golo odok e it jopiny gi it sirikal, Inyalo paro kane kweth mar jafwambo Alan Namu kod Lange ne gichako timo nonro e higa mar 2022 kendo ma ne gidhi gifwenyo ni kare ne nitiere koda ka mwandu miluongo ni diatomite mane iolo ei gundni kendo iuse ne jopiny ka achiel kuom yore ma ing'iyo ni ne nyalo biro hinyo jopiny ahinya king'iyo ni sirikal nyicha nobiro gi chenro mar keyo mbolea ma nengone yweyo ne, jo, ne jopur. Koro achudhe noringo modonje mochako keyo mbolea ma bandiani. To ketowa kamoro ni dibed ni ng'ama wacho adieri nikech king'iyo nonro mane Alan Namu kod Lange jofwambo notimo, KEBS gin giwegi noyie koda bedo ni mbolea mane otimne nonro e kindeno ne ok ni kare. Kendo king'iyo sani, bang' ywaruok ma ka gi kacha, koseda dhogi moseda dhogi moseda dhogi, sirikal gikone duogo chako wacho ni adieri ni nitie mbolea ma ok ni kare. Mbolea ma iwinjo ni ok ni kare ni, gin e moko mbolea ma jopiny osebedo ka tiyogo ahinya te pur. Mancha ne ogo marafuku mar NPK 10-26-10 ni, gin gik ma jopiny osebedo ka tiyogo kuom thuolo malach. Jopiny osebedo ka tiyo gi kidi, gitiyo gi mbulubuslo mag diek kod, kod rombe. Moko nitie matiyo mana gi lo, moko nitie ma, ma samoro oketnegi mwandu moko ma mwandu moro mowuok e bwo lowo ma dibed ni nyalo wang'o kata puodho ma samoro kipuro wang'ni to ok ichak ipur kendo higni mamoko. Koro japiny osebedo ka ni kama tek to joma nitiere kod ting' ok osekawo ting' margi. KEBS nigi, nigi ting' mar mondo mi gitim nonro ne mwandu gi duto kapod ok okegi ne jopiny. Gin giwegi dibed ni samoro ne nyawo moro nitie korka korgi kata samoro ng'ama owinjore bed ni chwalo negi mbolea no mondo mi gipim nok ochwalo negi to nyawo moro nyaka bed ni owuok e bad, bad, bad sirikal moro. To penjo maduong' manitiere kata kiwe kaka sirikal wuoyo kaka Isaac Mwaura gini wuoyo en ni nyaka sani ng'a moriere ma osemaki nikech ma yot. Mondo mi ikaw winjruok miket e kind NCPB kod kambi moro ma kambi cha kel mwandu mare ma keti ka NCPB kaka store ma koro itiyo godo to kaachiel kod chwalo mwandu ma kamano ne jopur. Nitiere ndikruok mobedo, nitie oboke manitie manyiso ni Victor Juma mane okelo mwandu ne ka mondo usne kata mondo mi kene ne jopur. Ang'o omiyo ka ifwenyo afwenya fwenyo afwenya ni Victor Juma mane okelo mwandu ni mondo omake mondo okaw okang' mar chik, pod en gima pod yware ma ka gi kacha. EACC to kod bad migawo mochung' ne chenro mag okwach kich kaachiel kod nonro ma kamago owinjore bende dwokowa ni to ang'o momiyo nyaka sani pod ok waneno gimotegno malich nikech wachni osebedo ka nitiere ng'ama omaki motegno malich. Dibed ni samoro nitie ng'ato ma nikod pek kata mbi moro e sirikal manie tok gigi. Kata nitiere achudhe moko momakore motegno manie tok gigi ma koro joma aneno kitemo ketnwa nyime ka gin joma samoro onge kata mana ketho. Nitiere dibed ni nitiere ng'at moro mantiere kod teko mathoth mokadho ma en wach fertilizer ni ong'eye maber moloyo kaka wapare. Mano en wach machielo. Sirikal nochiwo singo ni dwaro mare maduong' en neno ni Kenya onyuolo chiembe mondo kik wabed kwaomo chiembe kowuok e pinje maoko. King'iyo kata mancha ne Ruto, jatend piny William Ruto sidho mise mowinjore bed ni Kenya tiyo godo katemo gowo e singo mane ochiw mondo mi Kenya ochop kachop higa mar 2030. Achiel kuom gima nomiyo pek en ni Kenya onyuol chiemo kokalo kuom ka chenro mag pur. To king'iyo ni sani wantiere kod mbolea mosebedo ka tiyo e Kenya ka ma bandia, to nyisi ni wawang'ore lwetwa wawegi. Lwedo achiel monego bed ni pidhowa ni ema wachako wawang'o. To ma sirikal pod ichako iluwo ni seyo sirikal achiel onogo. Nikech kiwacho ni owinjore bed ni japur yudo pur yudo duoko makare mar keyo bang' pur, tisemiye mbolea ma nengone oyweyo, to kosekawe ka nengone oyweyo kamano to kare ochako fwenyo ni mbolea ni kata nong'iewo ma nengone tek nikech ma nengone oyweyo no ochako chopone ka en marach. Ken, kitene gi kanyo ing'e ni achiel kuom injili ma sirikal mar Kenya Kwanza josebedo ka yalo en kinde mancha ngima pek ahinya. Gima ncha ni iyalo e liel kamoro amora miyalo en mbolea. Nyocha ne nwakelo mbolea. Gimoro amora ma nyocha ne ka ng'ato ochung' to wacho en wach mbolea. Aparo ni jatend piny kochung' to mana wach mbolea ni mowuoye. Mawaziri kochung' to wach mbolea ni magiwuoye. Koro awi marach ni mbolea ni thuth odhi ochuoyo. Ing'eni kendo kama Fred kete no, injili mar mbolea kendo ne jopiny omorgo nikech ing'eni king'iyo ni puothewa ng'eny gi ne ji osepuro mopuro ma samoro teko gi nodok chien. To kane sirikal yale to ne en injili mamit winjo nikech koro kanye ma chuny japiny ne nitie, kanye ma koro geno nitiere nikech ka thuolo mag tije onge tiwacho ni kare ji odog e pur mondo mi yuto mar ji obed ka nitiere ma jopiny nyalo tayogo chenro magi ma ka gi kacha. Kenya dwaro ma ok tin ne tan 650,000. Tipani kapo ni inyalo chiw mbolea makare maonge kod mibadhi e iye, maonge kod rach moro e iye, makegi e konde Kenya duto. Ok apar ni wanyalo kata bedo gi midhiero ma koro sani mar joma deji nikech samoro yuto margi onge, gima de gicham onge. To koro ka dieri obedo e sirikal ma jatend piny nyisowa gimoriere, machal gi ma jalupne wacho, machal gi gima jachiw wach wacho, machal gi ma jatend migawo wacho, to wanyalo bedo kama ber. Ni waseyie ni mbolea nitiere, to entiere mbolea marach, ng'ane ng'ane ema notere e chiro, ng'ane ng'ane osemaki, osekawne okang', to koro watimo gima kama. Mano nyalo bedo gima ber. To un jopur ma usetiyo kode, ma samoro useyudo hinyruok, wachulou nang'o? Nikech chudo be nyaka bedi ka ni ng'ama oseyudo hasara, tichule nikech gino itimo kowuok kuom ka in owuon kaka sirikal mowinjore bed ni ne chiwo ne arita. Ma debed ni nok isingone to samoro ne odhi kawo yo machielo mar manyo kata mbolea mar dhok to oole puothe. To koro owinjore bed ni koro sirikal kawo ting' nikech sirikal ema gigi ne ikeyo kokalo kuom apise mag gi. Kata obedo ni giwacho ni nitie oraf moko mane obedo e kinde kembe mag ji giwegi to kod adero maduong' mar sirikal mar NCPB. Gima duong' ni gigi ne kalo e apise mag sirikal. Erokamano ahinya. Nyarewila, wan ka matek ahinya, weche kikore ka.